Ago erokamano Nyasaye kendo okinyi machielo ma Nyasaye ochako miya mondo achak ayudra e studio mar Lolwe TV ka ka achako watudra achiel kachiel kod in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jang'wono osetimo maber omiyo en okinyi mar Jumapili kendo Nyasaye notimo ng'wono mondo an be achak anwang'ra e studio ka kasomo kendo apuonjo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye okelona gokinyi ma kawuono. Agoni Ruoth erokamano nikech oloso thuolo maber gokinyi sani seche moko ang'e ni ikori in be idwaro dhi e kanisa kata in gi shughuli ma magi ma be idwa ni itim odiochieng' ma kawuono. To Nyasaye osechopo koda e studio ka an bende mondo achak wawinjre kodi e wach madwa napuonj gokinyi ni. Ang'eyo ni Nyasaye osegwedhi gi wach Nyasaye chakruok okinyi ni ichiew e nindo kokalo e TV mar Lolwe ka jotich Nyasaye osepuonjo wach Nyasaye, wasewinjo wende mipakogo Nyasaye kendo Nyasaye osegwedhowa mang'eny ahinya kokalo e Lolwe TV. An be Nyasaye omiya thuoloni mondo pod wadhi mbele gi winjo wach Nyasaye ma Nyasaye olosonwa kawuono. Emomiyo kaka janeno mar Lolwe TV, arwaki e chenroni kachako ni mondo ibed piny, los thuolo mari kata kitimo tiji moro we matin ibed piny mondo ichik iti tikaw muma ibed gi e lweti mondo wasom kodi Asto wapuonjre bang'e walam kodi Nyasaye kuom wach manade ma chunyi ang' nogikie kawuono midwaro e nyim Nyasaye. Mano emomiyo kaw thuoloni, bed mos kendo chik iti mondo wawinjre wach madwa nasom kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, An ja-Alego moro malanga. Sani to adak e piny Nairobi ka. Nyasaye omiya thuolo ni mondo achak abed e studio mar Lolwe ka. Okinyi ni adwa ni wachak wasom e muma mar Jo-Efeso kawuono. Koro kaw mumbi mondo wasom kodi kamoro achiel Jo-Efeso auchiel ema wadwa some kwan matindo 12. Koro el muma e muma mar Jo-Efeso auchiel matindo 12 kanyo ema Nyasaye miya wach madwa napuonj kawuono kendo bang'e wach Nyasaye ang'e ni ngima kendo tiyo ang' nokony ngimani kendo ang' nogolie gimoro amora ma jachien osebedo ka sandogo ngimani. Emomiyo wasomo kodi e muma mar Jo-Efeso auchiel matindo 12 wacho niya, Nikech wasikwa mwakedogo ok gin ringruok gi remo, to wakedo kod joloch gi joteko kod ruodhi mag piny mar mudhoni, kod lang chunje maricho ma ok mag pinyni. Mano e kama somo madwa nawuoyi gokinyi masani. Achako anuoyo somo mondo iwinj kaka Muma wacho. Muma wacho niya, Nikech wasikwa mwakedogo ok gin ringruok gi remo, to wakedo kod joloch, gi joteko, kod ruodhi mag piny mar mudhoni, kod lang chunje maricho ma ok mag pinyni. Mano e wach masomo janeno ma Lolwe TV madwaro ni mondo omi wapuonjre okinyi ma kawuono mondo i understand gimomiyo wach Nyasaye yalo. Gimomiyo Yesu wuod Nyasaye nobiro e piny modak higa 33 ka en e piny ka kowuotho kaka dhano. Nitie gimomiyo Yesu ne nyaka nyuol modag e piny ka. Gimomiyo Yesu nobiro nitie nikech nitie gima nomako dhano koa chien e puoth Eden sama Adam kod Hawa chiege noketho e nyim Nyasaye. Sama ne giketho, ketho ma ne gidonje ok ne gin mipango ma ne gin go. To jasigu miluongo ni Satan nobiro kuom dhako gi rieko mabor mondo owuond dhako mondo dhako cham olemo ma Nyasaye nodagi. Bang'e dhako nomiyo chwore ma Adam olemo bende ochamo. Yorno, Nyasaye noweyo dhano nikech dhano notimo richo. To sama dhano ne richo odonjo kuome, Satan noyudo loch kuom dhano. Ma nokawo dhano timo mage, nochako sando dhano gik mang'eny kata ma pod timore nyaka sani. Nobiro gi tuoche, nobiro gi dhier, nobiro gi tho, nobiro gi lweny, nobiro gi pogruok, nobiro gi weche dabal modonjogo e ngima dhano. Yorno jachien notimo dhano msumba mare kendo nokawo dhano oloko gire motiyogo. Kendo wachno nomiyo ngima dhano obedo ngima mani chandruok. Ne onge kaka dhano nyalo yudo konyruok nikech ng'at mane nyalo konyo dhano ne en Nyasaye. To Nyasaye mane nyalo konyo dhano ema jachien nobiro mopogogo dhano, rwako dhano e richo. To ka dhano nolwar e richo mochako timo richo, Nyasaye nowe dhano to jachien nonwang'o thuolo. Koro ng'ama ne nyalo konyo dhano kata ma pod nyalo konyo dhano nyaka sama yale ni en mana Nyasaye kende. To jachien nong'eyo ni Nyasaye en Nyasaye maler mok riwre gi richo to be richo ok nwang're kuome. To nong'eyo ni mondo mi dhano Nyasaye owe nyaka otim dhano obed jaricho. Sama osetimo ng'ato obedo jaricho to Nyasaye nyaka we jalno. Nikech Nyasaye ok bed kama richo nitie. Mana kaka ondiki e Muma mar Isaya 59, ni bad Nyasaye ok chiek madmone reso, kata it Nyasaye ok nok maditame winjo ka ng'ato lame kata ng'ato ywakne, to richou emopogo kindu gi Nyasaye. Tiend gima Satan nokelo ne en wall mane odwa gero e kind dhano gi Nyasaye mondo odong' go dhano kosando. Yorno nokelo richo ma dhano nodonjo e richo ma ji te notim joricho. Wachno nomiyo Nyasaye nowe dhano. Yorno jachien notimo gik madongo kata pod otimo nyaka sani e ngima dhano kendo chandruoge te mwanwang'o sani gin result mar richo ma Adam notimo e puoth Eden nikech koro wabe nyuolwa kwan joricho to wadongo kwan joricho kendo richono be wasiko ka watimo. Koro gino medo gero ohinga maduong' e kindwa gi Nyasaye. Koro sama ohinga ni e kindwa gi Nyasaye, Nyasaye noloka cha wan loka machielo, Satan koro yudo thuolo mar dominate ngimawa. Mae e gima osesando ji mathoth kendo kata kiyaloga wach Nyasaye king'iso ji ni onego ng'ato oyud warruok. Jomoko paro ni iyalo wach Nyasaye kata kaka koro abet e studio kayalo sani nikech idwari mondo idhi e kanisa moro mondo ilemie. Hapana. Kanisa ne nitie kata ka Yesu pok nobiro. Ne nitie dinde mane ji leme, ne gin dinde madongo man gi nying. Kata kamano, bedo ni ne gin dindego nitie kendo ji nopong'o igi, to jachien ne sando ji e dindego gi chandruoge madongo. Kata sani gokinyi, Inyalo bedo ni in gi kanisa maber kendo inyalo bedo ni lemo in gi nying maber e dinno. Lakini gimi ing'e ni lambi gi din mileme ok nyal goli lwet jachien. Kendo wanyisi ni onge din maber e piny ka. Din maber en mana din ma warruok. Kiyudo warruok kik iyudo din maber. Kata iyud kanisa miluongo gi nying mane, mano ok nyal wari. Lakini kiyie kuom Yesu Kristo kaka Ruoth kendo Jawar, to mera mana yudo din materi e ngima. Koro ne jachien obiro kod rieko marach mondo opog dhano gi Nyasaye. Yorno nodonjo kuom dhano momako dhano otimo mage, koro osando. Kidwa ng'eyo ni jachien noyudo thuolo kuom dhano, tok Adam timo richo, Nyasaye noriembo Adam e puoth Eden. To ka Adam owuok e Eden, to onyuolo nyithindo ariyo ma yawuoyi kod Hawa machiege. To jachien ma janek cha koro ochako tich. Odonj i Kain monego Abil owadgi ma gidhodhogo thuon achiel mane giherrego sechego ne gin mana yawuoyi ariyo. Lakini achiel onego wadgi moyik e puodho nikech jachien tiyo. Mae e gima timore kata tinende momiyo iyudo ka negruok pod dhi mbele. Kendo iyudo ka joka ng'ato lawre matek kabisa. Wan gi dala ma ji gin joma odhodho thuon achiel, lakini ng'ato ng'ato wuotho ne wadgi ka ajuoga mondo otiek wadgi. Iyudo ka dala moro iyudo ka ng'ato ywak ne wadgi ni ema tieko dalane. Adiera en gima kata kinono adier tiyudo ni gima iwachono en adiera. Seche moko gima jachien okelo kaka koro kidi kata ground momiyo jalni mondo jalni otieg go kowadgi nikech odwaro lowo. Wan gi chuny mar laro lowo modonjo kuom ji mathoth. Ma kata obed nyathi kich ma jonyuolne notho mowe e dala, tiyudo kirane mondo kare olal nikech jok moko dwaro lowo. Mano gima timore omiyo kata nyithi kiye mang'eny olal oko. Moko rano adier ma kiromo gi nyathi ng'ato chandore malit kabisa nikech wuon gi moro oane piny nikech wuon gi nodwa ni odong' kod lop wuon gi. Omiyo e piny mwantie sani, jomoko nigi chandruok ok nikech chandruok gin mag gi. To chandruok maluwogi gin chandruok mokel lwet jomoko. Jogo ema himogi kendo ema lawogi kendo moko nego nyaka jowadgi. Iyudo ka moro onego gi nawi, moro bende oor mana yembe moko ema onego. To kiluwo mos to ng'ama nege ni en watne mar remo. Ok ochakre kuomi kata kijajuok manego ji, ng'e maber niya, kata ka in be nonego Abil, nikech jachien ne tiyo kode kendo Satan notime chombo mare. Koro okinyi ma kawuono wanyisi, nitie gik moko minyalo timo ka pachi mar dhano to wuondi ni en rieko. Kata kamano, gima ing'eyo ni jachien ema tiyo kodi nikech otimi mare kokalo kuom richo mopidho e ngimani. Nikech kata ka en chuny nyiego, momiyo ok idwar kar wadu mondo ochung', mano ok en kiti, mano richo ma jachien opidho e chunyi mar nyiegono. Momiyo kata nyathi wadu kokalo penj miwinjo ni dwa dhi university to moni nindo. Miyo kata kiromo gi nyathino tiwuoyo mana gi toki ka chunye lit gi nyiego ma iye. Wach momiyo in iwuon iwuon ibende ing'eyo ni seche moko kata sama yaloni ni nitie nyathi owadu moro magore piny ndulume ok nikech nonyuole ko jandulume to in iwuon jaduong' mobet piny kata gi dayo manena sani in emirano nyathi owadu. Gimitimono ok ochakre kuomi en gima no achien kuom Kain. Ka Kain oneno nyiego kod Abil nikech Nyasaye ogwedho Abil to en Nyasaye ok ogwedhe. Wacho nomiyo onego owadgi. Koro chuny nekni ok en gima ochakre kuomi. To ne gimomiyo jachien opidho chunyni kuomi en ni giko mare. Odwa ni gikone idonj e liel kijaricho to idhi e mach. To gimipidho dalani odong' katiyo kadongo kadhi. Kendo kiluwo mos kata okinyi sama yaleni, miere mane gweng' ywak nigi ni nego ji kata thiro ji. Mierego sani kidonje to iyudo ka mierego odong' bungu. Kendo moko iyudo ka udi noger kanyo ma permanent nikech seche moko ne gitiyo gi riekni mag mudho mane giyudo mwandu moko maonge korgi. To mwandu mane giyudo gi yor mudhogo ne githo giweyo. Ma ot ma noger mar Marebo odong' ka anyinya go paka ema odakie. Gin udi mowir rangi maler lakini dhano onge e igi. Nikech noyudgi gi yo mok kare. Nikech Satan ok nyal miyo ng'ato gima konye. Kendo kata kowuondi ga nonyalo gwedhi Satan onge kod gweth. Jachien en en kuong'. Kendo jachien ochung' mana ne kuong', onge gima chielo. Koro joma ng'eny timo gik moko giparo ni koro ginyalo. Kata kamano, gimiparo ni timo ni nyalo no chieng' noduogni in iwuon. Koro Kain sama nonego Abil, noparo ni koro olocho, koro piny odong'ne. Kara nokia ni koro komedre chandruok. Koro Muma wacho niya, nitie lweny ma koro kwakedo sani, momiyo iyalo Yesu wuod Nyasaye. Momiyo injili yalo. Wakedo lweny kod pinyruodh mudho. Jachien gi lang chunje mamage motiyogo mondo osandgo dhano, motiyogo mondo oran-go ji, motiyogo mondo oneg-go dhano gi richo. En e lweny momiyo iyalo Yesu wuod Nyasaye. To adier modong' duk kata king'iyo kaka ogo ji gi lweny, to ogo ji gi lweny makia okia kijana matin to okia nyako ma eka pong'. Okia dayo man gi lwar e wiye, to okia jaduong' moti, ochieno ji te. Kendo koa piny dala moro, to ochoma achoma dalano tir gi chandruok. Minya yudo ka kata en dala ma ji osomo ma rieko nie iye, to odwanyo ji ma ji chal joma ok odhi e skul. Lwenyno komako dala moro, lwenj jachien, nochomo dala ka ng'ato. Kata en dala mane onyuole josomo man gi digri, tinwang'o ka ja digri mer ma lai long'. Maduog kawacho ni onge to onge adier kata mana ot mogero mondo odonj oonge go. Kech jachien ochomo dalano gi lweny mar mer. Onyago wuod ng'ato ma kata obed ng'at mane piny ogeno. Wan gi jomoko ma lweny ochomo achoma tir. Noa piny ka en ng'at migeno kata dalane en dala migeno ahinya ma mwandu ne nie iye. To jasigu miluongo ni Satan noa piny gi chandruok kochomo dalano. Ma gache mane riembe dalano ema tinde imoye bel. Iyudo ka gache odong' e bungu kanyo. Jochien nochamo mwandu motieko te. Omiyo jok mane igeno odong' joma kwecho sani. Tiwinjo kata lweny nodhi kodi asika morwaki ma koro ineno king'eng'. Iwuotho kikwano lweti ka janeko kiwuoyo kendi piny obagi. Nitie kar tony. Yesu wuod Nyasaye nokelo silaha moloyo pinyruodh mudho chuth. Omiwa nying achiel kende miluongo ni nying Yesu Kristo. Mano nying ma ka ng'ato oyie kuome moluongo kolamo Nyasaye, nying no yiecho pinyruodh jachien kata obed jachien mogo bura moa piny dala moro. Momiyo kata wan gi miere ma ji onego chamie obwongo ma dhi odhi e skul ma dhano some ma diere modong' duk dhano onego chamie obwongo onego chamie rieko manie wich to jachien oketo josomo go chamo tij agoko gi rieko ma gin go jachien odino nigi oloro nigi gi te en lweny mochung' kod dhano ochungo omiyo kata kidhi e skul tiyanyi kendo iwinjo kata ka janyuol nyalo wacho ni lemo chunya kata we baro wiya gi somo Mwosomo e dala kata adi, ere gima somo konyowago? Onge faida ma somo okelo e dala ka josomo. Kech jachien ochomo dalano gi lweny. En lweny ma yawuoyi wuotho ka onge geno, nyiri wuotho ka onge geno. To kata ogik dalano kanyo, nitie jalweny achiel miluongo ni Yesu ka Nyasaye. Jal ma muoyo kuome noma jaloch gigi mag lweny. En ema noma Satan gi lweny. Mano nomako silaha mag jochiende moturo mowang'o te, momiyo jachien odong' lwete nono. Emomiyo owuoyo kowacho niya, e polo, e piny nyaka e bwo piny osemiya teko. Kendo ndiko wacho niya, e polo, e piny nyaka e bwo piny gik moko te mondo ogo chonggi piny e nyim Yesu. Kendo lep ka lep aful Yesu Kristo en Ruoth. Kata Satan ma koro sando piny sani, obende ong'eyo maber ni Yesu ka Nyasaye en Ruoth, kendo ong'eyo teko ma Yesu nigo. Kiyie kuom Yesu Kristo gokinyi sama yaleni, Ok ojalisa ni lweny magoyi en mane. To kojalisa ni osegik kodi kanye. Kata odhiri sani ma in e ward, inindo ka muche tin, ineno ka gima ndaloni tin e bwo piny ka. Jachien dhi gi ngimani, adier ineno ka ngimane dhi. Joma onindo e bathi ineno kigolo kosetho, in midong' e kitanda kapod iyweyo. Ibe winjo ka luorono dhi kodi, chunyi onge geno. Lwenyno Yesu nyalo chunge. Onyalo chungi ki osuptal kama ininde kanyo michang mibed mangima. Chieng' moro nodhi dala moro e piny Nain to oyudo dhako moro ma chi liel mane ni kod wuoyi achiel mane odong'go ka chwore notho moweyego. To jachien ma onge kod huruma, Satan ma onge gi huruma nonego nyathi dhakoni achielno mowe chi liel ka onge nyathi. To Muma wacho ni sama Yesu obiro to oyudo koseting' maiti idhi ik oko. Kendo Muma wacho ni dhoot ema nojakie gi mondo oting'o nyathini kidhi ikego. To ka Yesu ochopo, Muma wacho ni Yesu nokecho chi lielno. Mocha ochiero nyathi mane jachien onego momiyo nyathino ngima. Kata bed gini odhi kodi mogik kodi kanye, lweny noloyi nikech Yesu onge. Gima timi notimi nikech pok ikawo Yesu kaka Ruoth kendo Jawar. Pok iyie kuom Yesu gadiera. Emomiyo jochiende pod chieni. Emomiyo kata wan gi ji ma kata otieno nindo ok tergi maber. Gileko lek maricho kabisa. Satan okete ma kodhi nindo oleko kobwogre, oleko gik mok onyal kata wacho. Lweny noloyi nikech Yesu onge. Okinyi ma kawuono kiwinjo kayalo kuom Yesu jal maratego, mi iyie gi chunyi ma iye. Omero chunje mag lek marichogo biro weyi. Mine ka honde Nyasaye otimni bende ibed gi kwe ma jowadu nigo. Wan kod lweny mochomo dala moro. Moko miere moko lwenje thoye mochomo. En dala miike mana jomigeno. Joma onego bed joma konyo dala ema jachien nego. Momiyo tinde dayo ywak modong' lwete nono. Pichni ema odong' e kor ot mag graduation mag jomosomo. Kidonjo tiwinjo adier ka kata in iwuon kata kok in wat e dalano to kineno gik modong' e kor ot pichni mag jomosomo ma pod tindo monego bed ni koro eka chako maisha to kata ibi winjo ka litno limi ke jachien nego ji tiek e dalano. Mano lwenje tho mochomo dala ka ng'ato. Wanyalo Yesu ja Nazareth, ng'at moloyo tho. En nochier moloyo tho ngima. Kiyie kuome onyalo chungo yamo mar tho mago dalani. En ema nochungo tho dala gi Lazaro. Ka josewacho ni dala gi Lazaro orumo, nikech ne nitie mana Lazaro wuoyi achiel gi nyimegene ariyo. Jachien ma wang'e tek mok oluoro dhano nonego Lazaro mondo wagogi odong' kendgi. Chieng'no ang'e ni anyuola ne mor kendo ne gipakore. Ne gibet kanyo ka gichako pogo mwandu. Giwacho ni lowoni marwa. Ng'at machielo okawo koni, an akawo koni, moro okawo nyaka katikati mar dala. Kech gineno ka wagogi to onge geno, gin gin pi mopong'. Gin kawuono kiny ne gidhi kama gidhiye. Wuon lowo osenindo. Chieng'no eka Yesu obiro. Gima mora gi Yesu mayalo sani, nonyalo we ma piny owuo. Onyalo we ma ji chayi ma ji neni ka ng'ama ok nyal. Onyalo we dala mondo obed chien e gweng' ma ji cha dalano. Ma ji ne dala ka dala ma onge kod geno. Kijana matin Yesu nyalo ling' midong' ma kata ka mimak onge, ma kata kaka ichiem onge, nyalo dak kata ka pango. To gimicham iyi onge, riyo kech nindo kech, seche moko idak e od ng'ato. Ng'ama idak gono sandi ok odewi bende ok oneni ka dhano. Inyalo keti michiem kuma guogi chieme. Sama ng'ani chiemo gi nyithinde e mesa, in ikichiem kama ji nitie ok in nikech jachien onyiso jogo ni in ok in dhano. We luor kata gigi kodi kanyo ma gichayi. Omera gisandi mi bende ing'e ni isandori. To nitie Nyasaye manyalo ling' mondo obi okuod wi joma paro ni riekgo. Kiyie kuome onyalo golo wi, onyalo goli wich kuot. Onyalo goli chandruok, onyalo umo lake manyieri, onyalo duokoni geno. Joma nochama ne inyiero ema tinde Yesu oting'o malo. Nikech ne giyudo Yesu Ruodh warruok. Kiyie kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, kata obedo lweny mosenego jonyuolni midong' nyathi kich, imosi ka diel idag ng'ani kiny riembi, idag ng'ani kiny riembi. Ng'ama rwaki mondo odag kodi onge, idong' kendi. Ji teneni ka msigo, omiyo kata kamoro amora midonje dhano ok dwari. We luor nikech nitie Nyasaye. Moko gik moko mago osetimore negi ma chunygi ogombo dere. Wacho ni an adwa tho mondo aywe. Wakweri tho, kideri onge yweyo. Yweyo na kuom Yesu Kristo ka e warruok. Gimineno ka dwa miyi derino, gino gima tin. Kaw Yesu ine kaka Yesu tiyo. Onyalo yawo yore ma jochiende noloro. Onya chungo lit mar chuny ma in go. Momiyo in seche moko kibet kendi to iywak aywaka. Wan gi nyathi ma kijana kata ma nyako ma kobet kende to ywak aywaka pi wang'e mochamo. Litne gik mokale gik matimorene. Onge ng'ama nyalo hoye, onge ng'ama nyalo wuoyo kode. To onyisi nitie jahoch makare iluonge Yesu. En kimanye minwang'e to kinyi sama yaleni, onyalo ywe pi wang'i michak iwinj kibedo dhano. Wek neno derruok, derruok ok en answer, answer en warruok. Mano kende e solution mar chandruok mikale. Muma wacho ni lweny mwakedo ok en mar ringruok gi remo. Gik magoyigo we neno dhano. Dhano jachien tiyogo e tie mondo ogoyi. Lakini ng'ama goyi mokedo kodi motami e kwe iluonge ni Satan. En onge ringruok ok ibi nene. En en odonjo mni i dhano to tiyogo. Kiyudo Yesu to ibiro loye. Lakini gi riekoni gi pachi to ok inyal. Osetami jaduong' to gineno. Kisetemo gi riekoni gi tekoni gi pesa mane in go. Ok okonyo dalani. Pod omiyo amiya jogi okwamo mwandu bende orumo e lweti. Kaw Yesu mondo Yesu obed ruodh dalani inene. Rategono kaka otimo hono madongo. Muma wacho ni nikech gi lweny mwakedogo ok gin mag ringruok gi remo, to wakedo gi joloch gi joteko, gi lang gi chunje mag pinyruoth motimo mudho. Iwinjo, jochiendego gin gi kia mwandu man ka ng'ato. Kendo ka jomonde ema gichiene ji dabal. Ka nyamonde ema nitie monyuol nyathi moro mipando ka welo biro, ki jachien odagi. Ber ok ne. To Yesu nyalo tieko gima otamore pesa tieko. Muma wacho ni nikech wasigu mwakedogo ok gin ringruok gi remo. Iwinjo, lweny to nitie. Lweny nitie nyaka e ute joma oritogo bundegi. Askari nigo bunde kata ga seche 20 gate, lakini gima jachien timo ne jogi ot kama gininde gin ema ging'eyo. Nitie gima bunde ok nyal mako, ibende ing'eyo. Kata ipidho guogi makwiny, guogigo ok nyal geng'o. Nitie gima timi ma kata ing'e malich ma ji goni sarut oko, to gino oloyi. Donge nitie chwo morit gi bodyguard kata 20 odiechieng' oloke dhako. Mano gima olo bunde to olo pesa ma en go gi riekone. Sande. Gima nyalo goli e gima timi no ok en riekoni, be ok en pesa. Yesu mayalo. Dwokri piny kata ji ong'eni ka ng'ama lich mondo ikaw Yesu. We neno lichni, lichni onge. Nikech dhano mane ringruok mantiere ni, ma to buru. Kata lich ma ji mol nigi chongi ka biro kuma intie. Odiechieng' achiel ibiro tho mitow ma iki liel. Kendo ibiro tho mithing' ji. Kapok ochopo kanyo, Yesu kende ema duong' ma ng'ato ka ng'ato onego oyie kuome. Muma wacho ni lweny mwakedo ok en mar ringruok gi remo. Lweny magoyo ok en mar ringruok gi remo. Obed mar ringruok gi remo, dikoro be isemna loye. Nikech seche moko ibe somo karati, ing'e boxing, in gi riekni mag lweny. Ma ka lweny mi en igo gi teko mar dhano, dikoro iseloyo. Donge wan nyaka gi jo army ma, ma, ma moko ringo nyaka e kor yamo. To nitie nyaka motho go bunde mong'eyo nyaka mucho mbom. To kiyudo gima oloye gi mbom mong'eyo no, duong'. Onyalo ng'e bedo jalweny ma supavu ma ji oluoro e piny. Kata kamano, nitie gima sande modong' kode moloye. Gino dwaro mana Yesu kende, jal manyalo sani. En lweny mane magoyi mama? Kata obed na lweny ma jachien oketi ni in kendi, tidak gi ng'ato higni ariyo, to ka ng'ano osemiyi ich, to oriembi. Okendo dhako machielo dakgo. Omiyo oseriembi gi ji ang'wen, miri a gi nyithindgi ma sani gi nyithindo ang'wen, ma nyathi ka nyathi nigi wuon-gi. Jachien odagi ni ok idag ma kendi midagi. Mano lweny magoyi. Omiyo chayi gi nyithindo nyaka ma e toki. Ma kata ka ji odhi family meeting, to in ionge sauti kendo nyithindo. Nikech onge wendoni mirwako kata ka welo biro e dala. Wach olit ne chunyi kidwom idong' kendi. Kendo jachien nyalo sembi mopogi gi nyithindu. Ma nyithindu be koro ok dwari. Ma kata kigo sim ne nyathiu monyuoligo to ok mak simbi. Nikech jachien oketi kaka mzigo ne jowadu. Tiwinjo Nyasaye pok odeko. Bende pok oweyi. Nyasaye be pok ool kodi. In ema pok iyawo chunyi mondo ikaw Yesu kaka Ruoth ma jawar matimo gik madongo. Onge gima Satan sandogo dhano manyalo tamo Yesu wuod Nyasaye tieko e ngima dhano. Be onge gima omaki owadwa matamo Yesu goli e lwete. Yie ma pok iyie kuom Yesu mondo obedni Ruoth. We luor kata ji nyisi weche ma hinyo chunyi. Nitie Nyasaye ma jakech jomocha. Kata ochayi kabisa e kind ji ma in kama idhiye tinyisi ni ling'. Nyaka nyathi matin ma e toki nyise ni ling'. We luor. Nitie Nyasaye manyalo chako miyi sauti miwuo. Kata ne in ng'at ma ne go mwandu. Nitiyo maber ni in gi pesa, ne ji oluori. To yamo kod lwenj mier gi lweny mago ji e piny nodhiro mwandu oko e lweti, mopamo lweti ma mwandu okere te, midong' lweti nono. Tinde jok ma nikonyo ema tinde ochayi, ema tinde wachoni weche ma hinyo chunyi. Pod nitie Nyasaye ma jaduog geno kama geno onge. Nyasaye manyalo duoko geno ne ng'ama geno olalne. Nyasaye manyalo miyo jonyiero ling' thi. Entie. We chandri gi weche mang'eny. Ae sigu mimako gi mirima momako chunyi. Wen jogo kuom richo ma te gisetimoni. Dwar adwara Yesu ma Ruodh warruok. Nyis Yesu Ruoth adong' in kendi ema koro dikonya. Dhano owe nyaka osiepe mane wabayogo. Kik nitie osiepe man kodi sama idhi maber. Ka chandruok odonjo giringo giweyi. Kata dhano oweyi Yesu pok oweyi. Onyalo bedo jakori mochako ting'i malo. Ma joma nyocha ikoneno kama igikie chak duogo kuomi kendo. Lweny magoyi notin. Nitie Yesu Ruodh lweny. Jalo mane lo lweny nyaka e kor yamo. En ema nogure e msalaba sama ne en e msalaba nomayo joloch gi otego gigi mag lweny. Kendo silaha mag jochiende noturo moketho. Kiyie kuome sani, lweny magoyino Yesu biro loyoni. Kata obed lwenj ran mar nyithindo, nyithindo olokre jokong'o kuomi te. Obed nyako, obed wuoyi madho. Ma kama ma nyithindi ochamo tamo wang'i. Ionge geno kuom nyuol. Yesu nyalo kedoni. Lweny moketho dalani no. Okinyi ni adwa lamo kod ng'ato ka ng'ato Nyasaye. Gima timi ing'eyo, lweny mago ing'eyo. Yie chunyi ma iye kawuono mondo ichom Yesu. Gi chunyi ma iye nyis Yesu Ruoth eri a. An amalo kawuono mondo ikecha. E lwet jochiende gi wasigu magore kod ngimana. Dwar adwara chunyi ma iye kama ibetieno kata kituo. Tuoni en tuo milando. Wacho ni mar ng'ane cha to tho. Yesu nyalo changi sani kiyie mi kawe kaka ruoth e ngimani. Wabiro lamo Nyasaye kodi mama. Kata e chieng'no dagi no kidagi kwe gi dichuo. In gi dichuo mangima dichalo chi liel. Chwori pod ngima tiyo chamo msara kendo ngima tiyo man go pesa. To wiyi dak ka chi liel ka en obayo oko. Chude mag chodo pori pat wiye. En oneno mana raha kod miel. Kata Jumapili sani oserwako long owuok odhi raha. Ok opar nyathi kiny dhi e skul. Kiwuoyo kode wach somo to yanyi. Chunye obaro onge paro manyalo konyo. Wan gi Yesu Ruodh warruok madwa lamo kodi gokinyi sani. Adwa ni iyud yie nikech adwa nalem kodi. Kiwinjo ka yie olimi ni mak TV ni kuom yie kikawo Yesu. Mak TV. Kiwinjo ka chunyi dwa ni go chonge piny. Gane chonge piny kuom yie tiluong Yesu Wuod Nyasaye e ngimani. Yesu biro timo gima tek duong' e ngimani sani. Obed wach momoko yie, obed tich emimanyo, Yesu dhi miyi. Obed jachien oloro yoreni, Yesu dhi yawo. Adwa ni walam kodi Nyasaye. Yie mondo walam kodi kanyachiel. Wuoro maler, nying Yesu Kristo nying man gi teko. Ne dichwo ma koro omako TV kata mogo chonge piny ka chunye lit kuom lweny ma jachien osandogo ngimane. Ne dhakoni Nyasaye ne nyakoni ne jaduong'ni Nyasachwa ne ng'ato kod ng'ato ma chunye lit kuom gima nade mokale. Kaka jatichni aseoro tekoni gi lochni mondo omul ngima ng'ato kod ng'ato. Nyasachwa lochnegi lwenje ka lwenje mag jasigu Satan mochomo ngima dhano kawuono aketho chuth e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Erokamano kuom rawerani kwe. Erokamano kuom locho ne dhakoni Nyasaye. Erokamano kuom konyo dichwo jochiende mag kong'o sandoni. Erokamano kuom paro jaduong'ni Nyasaye kuom wach manade ma chunye lit kokwayi e nyimi. Aseyie ni isetimo ne ng'ato kod ng'ato. Duong' odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mwaselamo kodi. Awacho ni bed kod yie. Nyasaye nyalo kendo Yesu wuod Nyasaye onge gima nyalo tamo. Gima chaka nuoyoni gokinyi ni dwar kanisa miyale warruok mar nengo mondo idonj kanyo iwinj wach Nyasaye kendo jotich Nyasaye biro puonji. Gibiro medo lamo kodi Nyasaye michop e teko Nyasaye. Tibiro neno ka lwenjego Nyasaye oloyoni te kendo in ibed janeno. Atieko kachako afulo nyinga an Bishop William Abol, ajalego moro malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa kama nitie e piny Kibera kata kawuono gi Jumapili, o kia oko mar Kibera kichopo town, kaw gari namba 8 Railways kata 32 Kencom. Tinyis kondakta ni lor Olympic stage. Kichopo Olympic stage, lori stage kanyo, go namba mara mar sime maringo piny kani mondo direct kaka ichopo kama wantie. Ka in e piny Dandora, wan gi kanisa Dandora, kigo sim wabro direct kata piny Kayole wan gi kanisa, kigo sim wabro direct kaka ichopo e kanisa wa man e piny Kayole. Piny Imbo Usenge e town kanyo wan gi church, kigo sim wabro direct kaka iyudo pastor wa mane Usenge kanyo, Pastor George ne Usenge kanyo. E piny Ugenya Sega wan gi Pastor Moses ni kanyo. E piny Oyude wan gi kanisa Oyude e chiro kanyo kigo simu wabro directi. Wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa go mopogore opogore e piny Siaya kigo simu wabro directi kichopo e kanisni mamawago. O namba na mar simu en 0721 280025 Airtel number 0782 495 083. Namba go ringo piny e screen ka, inyalo kawo mondo igoch. To jomoko gocho seche moko ka an e kanisa, ibo yudo ka ng'ama chielo ema mako nikech an e kanisa. Koro we chandri ni go sim to ok mak. Chieng' Jumapili kaka kawuono wadich e kanisa seche moko nyaka late hours. Koro kiyudo kigo sim to ok inyal nwang'a kiny gochna kiny gi wuok tich mondo watudre kendo wawuo walam Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedh ng'ato kod ng'ato nyaka Jumapili manyien. Inyalo yuda e YouTube account mara be ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account mara Bishop William Abol ibiro yudo puonj mag Nyasaye kanyo. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.